Jatend kweth jood bura manok Opiyo Wandayi okwedo okang' ma piny owacho olando mar rwako kothe mag oduma mag GMO pacho ka. Wandayi owacho ni bedo mar oro pacho ka ok en thuolo mar rwako chiemb GMO, kowacho ni onge ler malong'o ewi midhiero ma chiemo no nyalo kelo ne dhano. Kuom mano, owacho ni ok gibi yie mondo ti gi jo Kenya e timo nonro mag chiemogo. Kamano bende, oseyo wach mane jatend migawo mar ohala Moses Kuria owacho ni pod jo Kenya biro mana tho, omiyo medo chiemb GMO ok owinjo okel tho moro amora. Wandayi owacho ni piny owacho masani ok odewo thagruok ma jo Kenya kale. Ka bende omedo ni gidwa ng'eyo ng'ama omiyo rak mar kelo oduma koa e pinje ma oko kod kaka ne oyiergi. Bende omedo ni ber ka ging'eyo gima omiyo odumano nyaka bed mana mar GMO mok mapile pile. Mogik, Wandayi owacho ni gigombo mar ng'eyo kaka jopur oduma ma pacho ka dhi yudo chiro mag odumbgi.